King'iyo kwa chako gi Gen Z, wachako gi sufuria movement, azimio demonstration. So cases gi ok en case achiel, gin cases mang'eny nikech azimio ne nigi cases, azimio movement, kidhi kuom sufuria movement ne nigi cases. Kwa ng'iyo the Gen Z demonstration, the initial one ne nigi cases, memorial be ne nigi cases. Koro cases ng'eny, to gima timore ni cases mang'eny gi, cases bo pogore. Ntiere joma nohinyore, ntiere joma be noko report kuom wan odhi report kata kuom NGOs moko. To be ntiere nikech cases gi ok gin mana ntiere kata polise be manohinyore, ntiere jo media manohinyore. To ntiere be agencies moko manohinyore to noko hinyore kuom polise nikech ka ng'anyo timore ntiere joma ringo, ntiere joma gore piny, ntiere joma be nyalo bet nohinyore to family gi poko bedo recognized. Koro agencies ng'eny ma bro come up with this particular list, but gima nyalo wacho ni kuom all cases ma IPOA nego database ntiere ma anytime ma cases gi oluong mondo gibed submitted, then wabro submit gi. But also gima nyaka wang'e ni ok en mana joma ne police ohinyo kende. Ntiere jo piny mang'eny manohinyore kaka jomoko ni nyayudo ni kata ute gi nowang' kanying'e ni police ok en involved. Koro kinya wacho ni IPOA nigi data no. Koro data ni nyaka bed constituted maluwore gi other agencies manokawo that particular data gi kuma ne gi report, including hospitande mantiere, nyaka chife, jodong gwenge mano ndiko gigo. Koro apani list ni en list ma dhi bet maduong' kabisa, to agencies gi nyaka report gi kaluwo kaka wan wanyalo kelo maluwore gi kaka ne police gima ne police otimo. To agencies moko koro nyalo kelo kaluwore jedi manodhi hospital to ko report these cases. Yena mar mondo mi aduke tuwa ka Clarice mana paro mabende ang'isi ne umakanyo wacho ni list to nitiere kata makamano list makamano podi udwa mar mondo mi umedane ng'iyo joma moko mar mondo mi umede list makamano kapok